Tuke mag Safari Rugby Sevens chakore kendo higani katielo mokuongo mar tugono dhi bedo Kenyatta Stadium e boma ma Machakos. Tukego dhi timore kind tarik 11 gi tarik 13 mar dweni. Ma en thuolo mokuongo ma tukego itero oko mar Nairobi ka gavana mar kaunti ma Machakos Wavinya Ndeti owacho ni tukego geto kelo mor ne johera mag rugby kendo bero nweng'o ne jodak mag kaunti ma Machakos. Timbe madongo ma pacho ka ni e lig mamalo kata manie lig mamalo bende biro yuoro. Machakos is honored to host the prestigious event for the very first time from the 11th to 13th of October 2024. As we welcome teams and fans from across Kenya and around the world, we are proud to showcase our county's warmth, hospitality, and unique attractions where even water flows up the hill. Safari Sevens is more than just a rugby tournament. It is a celebration of sportsmanship, teamwork, and the relentless pursuit of excellence.